Oimore nyakora juang warwake chenro maro Oimore tarehe 26 dwe mar adek higa mar 2023. Ikwano seche to kwabiro ng'eyo ni en ng'ama wacha diere kinde piny owacho kokalo kuom ogai mar obila Japhet Koome moramo ni ng'anyo onge kod ogai mar Azimio Raila Odinga makoni onge ringo. Sigo nyakora juang kweth mar Azimio la Umoja wan Kenya Alliance gilangi bede koronyo tien gi piny ni nyaka gibag ng'anyo no nyaka gine ni ngima kata nengo mar ngima oduok piny gi tenda piny owacho ma pachoka. En gima oganda koro kete wangi mar ng'eyo nyakwar Ramogi. Wan gima thoth ahinya mabende waiko ni kotende kod weche go mag siasa kachiel kod mamoko ma oting'o chenro mopogore opogore mag dongruok ma bende timore e alwora mar Kenya. To kaka pile nyakora juang magi e thuond weche. Yeyote ako na huo mpango kesho kuleta vurugu kwa nchi yetu utakipata, whichever level you are in the society, whichever status. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Kweth mar Azimio la Umoja wan Kenya Alliance igeno ni kiny biro rakore gobila kagiramo ni ng'anyo nyaka dhi mbele kato bilo tamore ni ok gibiye ng'anyo e pachoka. So leo asubuhi wameweza kupata mbili ringre jariyo maino bila kod jariembi mane onime dho wath ma Mugabu Nyatike koro yudi kamenyo mar ringre achiel ma odong' dhi mbele. We demand that the two call for an immediate truce. If they are fighting, it is the people who are suffering. Koro iko Gavana Masia James Orengo kod jalupne William Oduol mondo mi obed piny gi tiek dondruok ma osekwa kotend county Masiaya. Machiegni nyakora juang e chendo ni maro Oimore bethuolo matudri kod lai maro timachuo kariyo adek auchiel no kabende wantiere mbui Ramogi TV kanyo Facebook live wantiere YouTube gi Twitter nyiso wapachi kotendo gi mago mwaiko ni odhiambo makawuono. Machiegni e chendo ni wan kanyo gi Winnie Adoyo maloko na weche gi nyinga Lydia Okeyo. Korwa chakruok nyaka giko mag weche manyien mag Oimore nyakora Ramogi nyinga en George Bati. Ogai mar obila Japhet Koome ogolo siem ne kweth mar Azimio machano bago ng'anyo chieng' wuok tich makiny ka olero ni onge ng'anyo moramora ma oyango mabiro timore pachoka kiny. Koome olero ni gise rido arita kwe malong'o mar biro rakore kod jok mabiro temo mar bago ng'anyo e dier boma ma Nairobi. Okoni oganda kik bed gi luoro kendo odhi gi mbele gi tije gi kaka pile. Walter Nyambaga ne oluwo wach ni nyakora Ramogi kendo miyowa report e yo machalo kama. Ka oloso kod ute mag fambo kinyi makawuono, ogai mar obila Japhet Koome oloso gi chir kendo golo siem mager pino ni onge ng'anyo mabiro timore pachoka chieng' wuok tich kako chan kod Azimio. Koome okoni onge barua mose yudo kowuok kuom jodito mag Azimio la Umoja. Hilo nataka kukuambia saa huu, yeyote ako na huo mpango kesho kuleta vurugu kwa nchi yetu utakipata, whichever level you are in the society, whichever status. Niko na Land Cruiser za kutosha kutupa wewe nyuma ya Land Cruiser. Kesho siweki mtu kwa Prado, yote nita arrest. Whoever you are, ni kurusha wewe kwa Land Cruiser nyuma, uende jela, ufungwe milele. Koome okoni jotelo masiero were yor ng'anyo kendo ketho mwandu nyaka kawne gi okang' mar chik kendo kata mana jorit mag bende nyaka koro gol mondo chwal kama chielo. Sasa ni mbunge, unabeba mawe upige polisi sivyo, alafu huyo polisi akae nyuma yako tena kupatia security. So tu angwana, kama wewe ni mheshimiwa IG atakupatia security. All those who have been involved in throwing stones at the police have withdrawn the security. Koome okoni kweth mag Azimio madwaro ni mondo yaw sava otim mano koluwore kod chik mopogore kod ketho mwandu mag jopiny. Lakini mambo ya kutishatisha wengine tuache. If you have issues with me as a person, confront me, not young toddlers. Hiyo sava unasema ikafunguliwe, enda fungua, sijui iko wapi mimi. Kwa nini unataka umeuliza nasikia wanauliza waruhusiwe kila street ya Nairobi wende wakitembea wakiuliza sava Koinange Street, Moi Avenue, Juja Road. Jameni, kwani usava anakaa kila pahali kwa jiji la Nairobi? Koome ji oganda mondo yaw tijegi kaka pile kendo kik gibed kod kibaji kata luoro ni maro bila biro rito mwandu margi dier boma.
Tumesikia wengine wanasema sijui hata kesho wataleta vurugu jiji la Nairobi. Hakuna jambo kama hilo litafanyika. Tuko tayari kama kikosi cha polisi kuhakikisha kuna utulivu kwa nchi nzima, na kwanza jiji letu la Nairobi. Manakodong seche to ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bro chakore chieng' tich mana kaka ne gichano. Ywaruok ma ka kod kacha chalo ka gima bro dhi nene kind obila kanyakla kod kweth mag Azimio ma biro kaluwore kod wach mogolo kod ogai mar obila Japhet Koome ne ok oseyango ng'anyo moro amora bro timore pacho ka. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Wasuro kod mago motende gi weche mag siasa. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga wacho ni ng'anyo margi biro dhi nyime maonge leo. Raila okone ogai mar obila Japhet Koome ni kweth mar Azimio osechiwo milome mar ng'anyo kendo gibiro luwo chike kinde ng'anyo no. Odinga ne oloso e kinde mane oyuoro e alame kanisa mar Jesus Teaching Ministry kod county ma Nairobi. E kinde mano yore nyasi malame kuonde lamogo, jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance okwedo buok ma ogai mar obila ma pachoka Japhet Koome bogo kweth no ewi ng'anyo mochan bagi chieng' wuok tich. Vile mmesambiwa hapa, sisi tumepeana notisi kwa polisi kulingana na sheria. Bwana Koome, koma kabisa kesho, usilete fujo. Koome wewe koma. Unasema ati utaweza kushika kila mtu. Mimi niko tayari. Nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe. Raila noten gi jatend na Kenya Martha Karua, jatend DAP-K Eugene Wamalwa, jatend Roots Party George Wajakoya, Jod Bura Kamotingo Jod Bura Masuna West Peter Masara kod Babu Owino mar Embakasi East duto mano singo suno jo Kenya mondo mi owuog oko odwara tichgi. Koro nyaka wabugu bang'e mokwongo kaka oganda. Ok inyal dhi e lweny ka in kendi. Koro oganda magi nyaka bugi, koro oganda moko timre nade donje. To mandamano adira mar Nyasaye ni en mar Kenya mangima. Giwacho ni wandgi giloro, kech ushuru koro ni malo, to jo China be koro biro timo nyaka ohala ma japiny matin emonego tim. Negotiation no dhi bedo negotiation ni duoko mogo piny, stima iduoko piny, kwa cost of living dok piny. Mar ariyo negotiation e wach IBC. IBC sani kwawe ni mondo jogo oyier ng'ani dhi yiero IBC commissioners abiriyo ng'ata achiel. Jotelo weche mosebed kiwacho jatend piny Kenya William Ruto kobogo jo ng'anyo mag Azimio wera ni chik mapachoka oyienegi bago ng'anyo makamago. Na kesho asubuhi na mapema tokelezea tuende kazi ya kutetea haki zetu. Katiba yetu imetupatia haki ya kuandamana. Na kuandamana is a way of expressing ourselves, expressing displeasure. Lakini kila mtu kesho atoke. Wengine tumekufa kimwili, roho iko, the spirit does not die. Na Ruto, bei ya unga ifanye nini? Bei ya stima ifanye nini? Ni haki yenu. Hatufanye hii sababu ya Raila Odinga, ni sababu ya ninyi wa Kenya wenzetu. Bendene giromo gi jo ohala manyama Kimai County ma Nairobi mana osiro ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kage yuago pek mar ngima. Unipiganie ndio watoto wangu wawe na njia, so that they can prosper, so that they can have something to take to their children. Ameambiwa ashukishe unga kitu kidogo tu, mwananchi analia anataka unga ende chini. Mabire seche ma ogai mar obila Japhet Koome oramo ni ng'anyo mochan baguok tich gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance en tok chik ka koro singo ni obila biro rakore gi jogo moyudi e ng'anyo no. Kitu ambayo ungefanya ya kwanza kama ungeingia kule ni kuangalia hali ya wafanyabiashara ndogo kama hawa. Hawa ni mahustlers. Mambo ya ushuru kwa biashara ya rejareja hii haileti faida kwa serikali. Unaumiza watu wadogo ambao wana kila siku wanafanya jitihada ya kuweka ugali kwa meza. Na tulifurahi sana kuona wanabiashara wa Nyamakima wakitoka hapa wakatoa notisi kwa hii serikali, wakaandamana kutoka hapa kwa amani hadi ofisi ya naibu wa rais.
Kamachero nyakora mgajwang jod bura bura mountain record kweth siasa mar Kenya Kwanza koro wacho ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta ema konyo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod omenda mar bago ng'anye pachoka. Kane giloso e kanisa moro e boma ma Thika kaunti ma Kiambu, jod burago ne okwedo Kenyatta ni obed kaka jatend piny machon mano osedhi e yweyo mar miyo thuolo sirikal manie apisi mondo mi otine jopiny. Jod burago mano oyuoro alam mar goyo erokamano ne yiero mar Moses Kuria kaka jatend migao, kata kamano nomedo ni ng'anyo go ok bi mono sirikal mar William Ruto chopo singo mano oketo ne oganda jo Kenya. Unajua nyinyi ni Wakikuyu na mko na pesa na mlikuwa na power kubwa sana. You are powerful. Mlikuwa mmesimamia Kenya. Mimi sisemi ni nani. Please stop financing baba. Ndio William Ruto aweze na serikali yake iweze kufanya kazi ambao tumesema tutafanya kwa wakati huu. Mimi nauliza Uhuru. Na waliomwona Ramogi. Kwa hii maandamano ako wapi? Atuambie kama ana support maandamano. Tumemsikia akisema Raila bado ni mkubwa yake na ndio president wake. Na kwa sababu mambo ya maandamano iko na Raila, Uhuru, are you with Raila in maandamano? Mwenye kutoa hii pesa sisi tunamjua. Na mimi niwaambie ndugu yangu kutoka nyumbani anaitwa Uhuru Kenyatta. Nikwambie hata Moi ambaye tulikuwa ametupiga sisi wa Kikuyu, wakati Kibaki alichukua serikali, Moi hakusukua Kibaki, alienda zake Kampala akamwachia Kibaki. Kibaki naye mzee wetu marehemu tulibaki tunamwenzi sana, hakumsumbua Uhuru Kenyatta hata siku moja. Hata siku moja hamkusikia Kibaki amesema ngoe. Sasa kwa nini Uhuru anasumbua Ruto? Jameni, si upumzike ukae pale nyumbani bwana. Koro wasura ne nyakwara Ramogi. Pod wan mane mag motene gi weche mag siasa to wadhi Kisumu. Jo ohala e boma ma Kisumu pod nigi kiawa kaluwore gi ng'anyo mar kweth Azimio ma giwacho ni gibiro timo kata gibiro bedo godo odiochieng' ma kiny wuok tich. Mabiro kata obedo ni jotend boma ma Kisumu kaachiel gi josiasa notemo jiwo gi ni ng'anyo ma kamano biro bedo mar kwe. James Okoth nigi ler mathoth nyakwara Ramogi kowuok e kaunti ma Kisumu. Kane giloso kod Ramogi TV e boma ma Kisumu, johalago wacho ni pod gin kod buok kod kiawa kata ka ng'anyo ma ochani biro timore e bomano biro bedo mar kwe kaka ne osingi gi jodito kod josiasa ma bomani. Demonstrations manotimore last week nokwayawo biashara nikech ne waluor ni gik moko biro kethore to nitie joma nyalo donjo be makwal gik moko. Koro ne kwayepo kata makiny timore kiny ni be waluor yepo. Ne wayepo as usual but no bawag tiagas no chuno mondo wadog e ot. Koro ng'anyo makiny ni ok wang'e ni nya bedo nade. To nikech abala wango wacho ni mondo kiny wantie kod protection moromo but pod wantie gi luoro nikech kalure gi last time no nyiswa but police no riembowa ok ne watiyo. Wanyalo vumilia sani lakini mbele wang'e ni wabiro gimoro maber ka serikal ofwenyo wa sani sana. Dhano nigi kech. Koro ok wanyal risk biashachwa ne wayawo to jomoko to dhi barabara. Koro afadhali walor. E ng'anyo mane otimre e juma mokalo, johala mathoth e bomani ma Kisumu ne ochuno mondo olor kuondegi mag tich bang' jong'anyo chako rakore kod obila. Kuonde ohala moko bende jong'anyo moko ne odonjie ma oketho gik mane oweyo lal mathoth. Timbe mane okwer gi okang' mager kod gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o. Ng'anyo makamano bende yande okelo rochruok mar somo e boma ma Kisumu. Gino ma jolony wacho ni kidek timore kendo wuok tich ka jonyuol pod nigi buok kod kiawa. Nyithindo manie town dhi hinyre kabisa. Already last week noseneno gimotimre to ka dhi medre next week gi kako dhi bedo every Monday gi Thursday to nyithindo manie town dhi hinyre. Koro wan kaka jopuonj gi jonyuol wakwayo ni mondo dialogue obedie mondo wabed gi solution e education system. Chieng' Ngeso, jotend boma ma Kisumu
kaachiel kod josiasa ne otimo romo mar kelo kanyakla ji matimo ohala mar bedo kod winjruok makare e wi ng'anyo mawuok tich kod tich ang'wen. The government that is in Kisumu County is an ODM government. So when our party leader speaks, we have no otherwise but to heed his call to demonstrate. We'll demonstrate on that day, but it will be peaceful. Also the police, ni political leaders want to demonstration. Ne uru nu keto gimulu ni marshals ma defend. Ko neno ja ku moro moro yu ngata miwinjo ka wacho ni wadwa dhi keto gir ng'ane, kel ka police mondo dhi odak kod yaga. Kata kamano, oganda ma Kisumu bende okwa mondo obeda kicha ne jomahundu e kinde ng'anyogo kendo chwalo lipot ka obila mondo okawnegi chik. Kiawa koro okwako johera mag jo Azimio ka koro obila okumo ng'anyo makamago kaka yande ochiki ni chieng' ok tich kod tich ang'wen. Kata kamano, imedo siayo tim mahundu e kinde mag ng'anyo ka ikwayo oganda mondo orit mwandugi giwegi. James Okoth, Ramogi TV. Ugane Kisumu kuom James Okoth, Lydia Odani madhi nyaka Homa Bay. Winja neto jo UDA ma kaluo to wacha ngokutenre kod ng'anyo makiny. Yakora mugajwamo kuom josiasa masiro lwedo jatend piny Kenya William Ruto e county no ma Homa Bay. Koro kwayo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance la Molo Odinga mondo mi ochung wach mar ng'anyo ka giwacho ni ng'anyo biro mana kelo kethruok mag mwandu kod lal mar ngima. Josiasa go kamoting'o jaod bura machon mar Ngwe Matino Gendo jakom mar Lake Victoria South Water Works Development Agency Odoyo Wedi wacho ni ng'anyo miyo chumi mar Kenya biro medo rochore kendo miyo Odinga onego bol piny dwaro mare mar dhi nyime gi ng'anyo makamano. Ne giloso gi jofwamb weche gweng' Manyahera kar chung od bura ma Kasipul kama ne gikone oganda mondo kikie dhi ndara ka gi ng'anyo ka gijiwo gi mondo mi gisir lwedo jatend piny Kenya William Ruto mondo dongruok odhi kare e counties makalu. Kaka onagi wach mar maandamano, yo madhiye maandamano opogore gi yo madhiye maendeleo. Nyaka koro wang'ad bura ni maandamano koso maendeleo, nikech nyocha nochikwa ni wadhi State House to wuodhno bare. Koro sani ka kiny wawuok wadhi maandamano to wawuotho kwadhi kanye, nikech maandamano mwasetimo waneno kosekelonwa lal e piny luo ka maloka mora mora. Nenore ni maandamano dong' ne joluo kendgi. Maandamano mar joluo kendgi onge gima nyalo loso e Kenya ka. Omiyo wakwa joluo owere gi weche mag maandamano, oriwre gi jo Kenya e gero Kenya manyien. Kawuono koro wapuonjo nyithindwa ni gimoro amora ma ok iyiego idhi e ng'anyo. Wasechopo e piny luo ka kata kama ka nyithindo reme sikul to jonyuol oting'o boke gidhi ng'anyo e sikul ni mondo giriemb japuonj. Magi gin gik maricho ma wapuonjo nyithindwa. Ok wanyal bedo ni ka oro nitie piny to wang'anyo ne sirikal to Nyasaye makelo koth. Kata Nyasaye owuon be nowacho ni adwa ni uti ndalo 6 to chieng' achiel kende ma ulama. Mar Raila Odinga ni to ka ndalo 2 ni meke mong'anyogo e kor piny. Adwa ni mondo akweru ni ng'anyo onge gima biro kelo noga. Wadhi nyime. Moko kuom jotelo e kaunti ma Siaya kod jodongo kwayo gavana ma Siaya James Orengo kod jalupne mondo mi olos kindgi kaluwore gi pogruok e paro masani koro neno ma giwacho ni nyalo kelo ng'ikruok e chopo singo mag dongruok mane jotelo go miyo oganda jo Siaya e kinde mane gimanyo telo. En ote mano chiwo gi moko kuom jotelo e county ma Siaya kama oting'o mane en governor ma county no Cornel Rasanga, jaod bura ma Ogenya David Ochieng kod jodongo ma Lego ma Ugwe mane okwayo twak mapiyo e kind jotelo go. We hate to see divisions and violence among the people of Alego who voted for both Oduol and Atandi. We demand that the two call for an immediate truce, and if there is anything that needs to be resolved, proper mechanism be resorted to. Our two sons must stop washing their dirty linen in public. Jotelo go ne uweka timo hala mahawinga man machiegni gi kar jot ma jalup governor ma Siaya William Oduol kotelne gi jakom mar gi Stephen Okumu kama ne gilieko ni kata jorit mag Oduol osemaye gi tend county no ka koro gidwaro mondo duok jorit go ne jatelo no. Matters relating to security cannot be treated lightly.
return Oduol security unconditionally, immediately and without further delay. Otherwise, we will take this to mean there is a deliberate attempt on his life. Bendegi wacho ni pogruok manenore kind jotelogo en mago mag tich kendo ok owinjo kel e mbele oganda. It is bad enough that contrary to the law customs, the disagreements have played out in public burials. Worse still is the fact that our youthful member of parliament has allowed himself to be manipulated by the office of the governor to take sides in a dispute that was largely an administrative matter between Governor Orengo and Dr. Oduol. Jotelogo oseomoko kuom weche mosebedo kaliekore ni jotelo moko pango thicho ko jalup governor no ya PC. What Oduol complained about was that he was not being given the duties that he could do. Instead, they were giving him newspapers to read. Could that really warrant a person from Yimbo, which of course a part of SIA, going all the way, or going out of his way to tell us that Oduol needs impeachment from the parliament? On a serious note. So when we read that, we are seeing the mischief. We are seeing there is no agenda to undermine Oduol out of nothing simply because he's Oduol. Jod bura ma Ugenya David Ochieng wacho ni jodak Masia ni kod dwaro maneno ni dongruok otimore e kaunti no ka ok gideo pogruok manikin jotelogo. Ningependa kuuliza Bwana Orengo na Bwana Oduol kwamba hizi hatoki malumbano. We don't want to know who has stolen what or who has done what. What we want as a county is service delivery. Sawa sawa. Governor na deputy wake wapigane penye atuko. Wakitoka wanatoka na madawa za hospitali, wanatoka na mbegu, na mbolea, wanatoka na mambo ya pesa ya ECD, sio mambo ya kelele kila siku. Governor Machon Masia Konera Sanga wacho ni oyie kelo kanyakla jotelogo mondo migiti kanyakla werani gin jotelo mano Ogande County Masia oyiero gi kwan mamalo marombulu kendo ok ginyal yie gi magisebedo ka gineno no dhi mbele. I have been hearing of the wrangles in the press, and as I had promised earlier, I need to sit them down to let them know that if they are fighting, it is the people who are suffering. So the sooner they solve their problems, the better. Wasura ni Lydia Okorwa Woga gwenge Masiaya to wadhi nyaka Migori kama nyicha masira moro mar nam otimore. Koromoga jwang ringre jariyo ma oting'o obila kod jariemb yie mano wito ngimagi e nam lolwe wath mar Mugabo bang' ka yie mane giidho nonimo oseyudi ka koro pod imanyo ringre obila achiel. Jatend obila e kaunti ma Migori Mark Wanjala ne wacho ni ringre obila ne oyudi kod jolupo kinyi ma kawuono ka ringre jariembo mar yie to noyud kod kweth mar Kenya Coast Guard ma osebedo ka timo menyo nyaka ne masirano timre otieno mar tich ang'wen mar juma mokalo. Wanjala nowacho ni menyo chu ka odiochieng' makiny nikech rach mar kor lwasi ka bende kiny ne gidhi nyime e manyo ringre achiel mapok oyudi. Apisas ne orado kod tho margi e kinde mane gitimo kachero e nam lolwe kendo ne gintie kod ji mamoko 5 manoting'o apisas mag duol mar Kenya Revenue Authority kata KRA mane oresi e masirano. Kacherano ne en mano mar kedo kod mwandu ma ok opuodhi ma iluogo nam. Bahari juzi huko Meuru Bay, Makabo Beach. So leo asubuhi wameweza kupata miili mbili, moja ilipatikana 6:30 na wale wavuvi walikuwa wanaenda kuvua samaki. Hii mwili ingine ya coxswain ikapatikana na divers wale walikuwa wametoka Mombasa kuja kutafuta hii mwili. So bado mwili moja haijapatikana na kulingana na weather wamesuspend mpaka kesho tena. Wasura ne nyime tenda karo thieth maduong' ma Homa Bay ogolo ywak ewi pek magineno e kar kano ringre joma otho e osiptano masani koro pong' kaluwore ni ringruok moko madirom 11 mag joma osetho osebudho e kar kano ringrego ma bende pok oyang wegi. Ringrego mosetieko maingo dweche 3 e kar kano ringre joma otho no tergi obila bang' ka nokwanygi kuonde ma opogore kaunti no ma Homa Bay. Kaluwore gi telo mar karo thiedhno, ringrego ma oting'o nyithindo 3, ringre joma mine 6 kod chwo 2 ne otergi obila ka moko ne okwany ka onegi e yo magalagala to mamoko ne okwany e pi. To nyaka sani
pod onge ng'ata mosedhi mondo mi owach ni mago ringre jowetegi. Ringre go sani omiyo alwora mar kanyo ringre no golo suya marach kendo osemono yore mag kano ringre kanyo osebedo gi pek mokalo. Ka koro gichiwo notice mar jumbe 2 mondo mi wegi odhi okawgi. Maka okawgi to gibiro ikogi e bur ma kanyakla. Omabei bende wantie gi ng'at achiel. Then they were sub-county wantiere gi ng'at achiel. Kelo gi kanyakla mar dhano 11 mwadwa ni mondo dispose. Gin ji mosetieko moloyo dweche 3 ka gintiere muchari wakae. Koro wayudo ka storage margi koro bedo matek. Emomiyo wadwa ni mondo wagolgi mondo giwe muchari odong' thuolo. The legal provision nwachako process gi the Public Health Department manotimo report kendo report oterne OCS ma Omabei mondo miyo odhi ondiknwa report madhi e court mondo wayud court approval. Body kantie ka to decompose kata koro giketho alwora mar king'iyo bathe kata ineno ka nitiere joma ogedo machiegni kuondegi. Koro dung' mar bodies njao joma ni machiegni ka. Watenya county ma Kisii nyakoro Mugajwang kama jodak Mobasi county ma Kisii odong' kod buok bang' wuodgi mane giiko ka giparo ni otho kendo kara jaode noyango ringreno ni mano ne ringre mar chuore. Dwe achiel mokalo noyude kangima e boma Nairobi. Jogweng' koni wachno owegi gi tich matek mar golo oko e bur jal manoriko giiko kendo loso dala kaluwore kod chike mag oganda jo Kisii. Wado report no koya kuom jafwamb marwa ma Kisii Crispin Otieno. Egweng' manyabo terere ei Nyamache county ma Kisii. Jogweng' dhogi omoko bang' wuodgi mane wacho wuok ni otho magichwe giiko yudore kangima e boma ma Nairobi. Meshak Nyambane Ondabu mane riembo bodaboda okoni ne omake ma otweye e od ang'ech kuom ndalo 40 kendo ni jal mane anyuonde oiko oken. Mmoja akuja akasema huyu ni Misaka. Na huyu mmoja akatuambia kama mtu anakufa anaosa namna hii, sasa kama anaosa namna hiyo tutamjua kabisa. Lakini sasa angalia akamfangusa namna hii, tukamwangalia kwa meno tukasema ni yeye. Familia ya Marundabu koni negitiyo kod omenda mathoth e iko jal mane giparo ni wuodgi no koting'o rwako welo mane ochopo mondo oku kodgi. Hata sisi tulihusunika sana, tulienda msafara. Hata mimi nilinyesewa kutoka Keroka tukiwa na mwili, tukaleta mwili tuweka kwa nyumba. Ingawa hatukuona mwili ilikuwa imeharibika, hata tulisangaa. Hadi mchango tulifanya kila kitu. Tunaomba tu wasamaria mema watoe msaada kwa hii familia ili waone vile watagharamia hadi nyumba. Sasa unajua nyumba kwa mila lazima ibomolewe. Pek makoro gingo en manyo omenda mar golo ringre jal mane giikono e bur kod puodho dalano kalure kod chike oganda jo Abagusi. Mwili kitoka tunalete kondoo ile ndume yusi tuchinje, tumwage tamu, tumwage ile nini tunaita rituli kwa Kisii, ile tumbo kubwa tuweke ndani na ile kichwa ya hapa juu tuweke ndani ndio tufunike. Sanduki ya kibaki hapa ni kuchoma. OCPD Manyamache Kipkulei Kipkemoi oyango wachno kaolero ni girito wach mawuok kuom obila ma Nairobi mondo gigol ringre mane familia no oiko. Ramogi ne omanyo jalno mawachore ni ne oiki Kisii e kar dak ma South B. En bende piny ochame. Ondabu koni wachno ne omako dhoge kane owinjo ni familia mare ne oiko ng'ato ni en e kinde mane orwake e od ang'ech buore Nairobi. Tulipatana na customer nikampeleka town, tukapatana na askari wa City Council, wakanishika wakanipeleka kotini, wakati wakanitosa faini ya 5,000 ambayo nilikosa, nikapelekwa Nairobi West Prison ambayo nilitolewa, nikapiwa transfer Ruiru Prison. Kutoka pale hakuna mtu, nilimpigia simu nyumbani. Kurudi ndio ilikuwa siku ya jana, ndio nilikuwa nimemaliza kifungo yangu. Walikuwa nimenipeleka ndani siku 40.
Kurudi ndio nikaambiwa kuna mtu ambaye amesikwa huko nyumbani ambaye ilisemekana ni mimi. Kutoka hapo ndio nilishangaa, nikashindwa nitasema nini. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Idi akoro wadhiane ywe adundo. Tokawa ywe no to bende podwan gi mathoth ahinya. To nikech no akwayo joma neno Ramogi TV gi sani mondo mi otimie gimoro. Winjo kwayo marwa kendo gin gitimo gimoro kokalo ne mniwa mane wamiyogi. Kanyari adeka ochano kabinde watire mbui kanyo Ramogi TV, Facebook Live, wantire nyaka YouTube gi Twitter. Batena no ka utemedo chopo kano ka Pastor Juma Urundu kantiro Yugis wacho kanyo ni en gimo kwayo joka Sipul mondo kiny obed kod ng'anyo mamuol kigiketh mwandu jirani. Kayo Tabil kantire Kindu Bay bende wacho ni ng'anyo nyaka wadhi nyaka bech mogo duok penya wan bang baba mago jokindu. Kayo to berne kanyo ka Stella Resho Bugo wacho ni ntiere kodwa chendo ni ka entiere pinya mar Amerika bati wacho na chwal ni mos. Kayo to bende wacho kanyo ni Kiuti nyar Asha Bugo wacho kanyo ni mano nyar nas Mama Lucy Hospital wakwane hawi maber mar chieng mar nyuol. Alright. Happy birthday to. Yes. Aya. Donga mora enya kode nikech kawuono kodhialo diche mar nyuol nyiso Nyasaye chako miya higa machielo manyien. Poch gi pak nen kuom dialo dichieng ni. Kamano. Yes. Aneno ka indi Wilberforce Otieno wacho ni the IG ondiko gi Kizungu, the IG is an engineer by profession. Maybe the ban is from the engineer's point of view, drawn from Newton's law of motion, but not from the laws and the constitution of Kenya. Nani sini jaluka yo anto Kisungu nyane studio ka. Inginja koteri nyake principles manitiere weche mag teko kocha mag engineering mano physics motegna ahinya mane japicho ringo weyo cha. Koro kikibedi gi wasi ahinya kata kinjo ka koro tek. No konyanyare. Ai nodoke Kiswahili modhi ogajore godo miyo bido jafwambo. Mako Juang David Omondi wacho kanyo ni sirikal masani kako ketesri to piny Kenya dhi hinyore kendo rawere nyalo donje timbe mamachienglo kalore gi ridruok mar ngima. Kato wuoda Kodhe Disan wacho ni eno kia pingo Raila Amolo Odinga wacho no chui ma Kenya rach kendo jopiny ema chulo osuru to kendo gi hinyore marach mokalo omiyo en kaka ja Kenya osiro wach maandamano makiny 100%. Senator ma Migori Eddie Okech Mokratego ng'iso ni mos na Lydia wacho ni jotelo matiyo gi piny owacho masani gin chal gin joma giyieng giwewa weya gi jopiny ma kecho kayo omiyo giwewa gi muolo mondo wakny gima wanyalo konyo godo jopiny e yor ng'anyo. Karo Professor Soyo bende wacho ni en koome chal ka gimo kia chike mapacho ka ka bende nyalo chungo motam ji dhi ng'anyo. Maka Kumu Junior wacho ni nitiere Kirido Kasgunga wacho ni mbita jok mawuok Homa Bay go ochie mos giwek chando ji gin gi kia gik ma ji kadhe ka ji ochomo ng'anyo to ji dhi ng'anyo kong'eyo gima ji dhi omo. Omiyo wacho ni jotelo moko sechiemo to koro wuondo jomodeni. Mano bende wach moka Owino Ushanga nitiere Ugunja wacho ni ng'anyo nyaka wadhi mane wach mare. Kasto this senator bende wacho ni gin kaka Sigomre mane Siaya County ng'anyo dhi hinyowa sana nikech Monday gi Thursday e chieng' chiro ma Sigomre koro nyalo bago no jo ohala kata gik matindo mwauso dipogo koro akiano dwani mondo jo Azimio ng'iyo tim review mar odiechieng' ng'anyo ogole chieng' chiro. Kwa diyo nyakora Mgojwang George Machamer to ntiere gi paro mopogore bati owacho kanyo ni kiny ogando ng'iye kabinde mabende dhi ng'anyo e pache to wacho ni wabro fwenyo kama piny dhie kodwa kaka onagi. Koro George Machamer Ogwang wacho ni eno wendo sub county to chiko jopiny mondo ng'iyane joma kine ng'an gin jomage ka ente pache no ni main mar joluo. Ng'ato nigi pache nyakwara Mogi chieng' ma ok chire gweng'u en chieng' chiro korgi jomoko bende wadhi yweyo ka waduogo Lydia donge pod wan gi mamoko mathoth ahinya waduogo nyakora Funga John. Sama otimore kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kile kolose. To tieno bade. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adimo gi kalatas no
maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro achiel kachiel kokalo Ramogi FM, kar chuny jaduo kod Ramogi TV. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bai. Ramogi juanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moanteni asepuonjo ji ariyo no. Chenro mar poko pogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar mataye chenro ni en Andruth Otieno kamoro amora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Ne ok inyal weyo kata maber to bihano wadwe moresi kawuono nono takia gima dotimre. In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion siling 490. Kopia Harden Tea An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e kopia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on Shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local benefit and our economy grows. Buy Kenya. Ramogi machiegni kendo nyaka chako chwe chakra nyicho chak chwe nitiere ji mabende medo golo paro mopogore opogore. Jomogo wacho ni koth ber konyogi, jomoko bende koro ywak kaka koro oganda mathoth kano e matek e yor onge mar chiemo e kaunti ma Marsabit ma koro koth onyuolo negi oula ma muomore ma kendo koro ni olokore kendo kelo negi lal. Koth oseketho nderni kod kuonde jot ka maromo udi 500 osekethore kendo koro ngima medo ridore negi kaka wach Nyambaga leronwa. Bang' dweche bura mar oro kod ngaji mane orocho ngima e gwenge mag nyandwat mar Kenya. Jodak e kaunti ma Mandera koro ngoro wang'gi ne midhiero machielo ne koth man kod oula mabubni malich. En koth moseng'ado nderni kod udi maromo 500 moseywer kod oula no ka koro oganda odong' nyalija. Watu hawawezi kutembea nje, hawatoki hapa. Shule zimevunjika. Dispensary maji imeharibu. Mifugo haiwezi kutoka nje, ile kidogo imebaki. Nyingine zimebebwa na maji. Wananchi hawa siku 6 sasa hawajawahi kufika town kuweza kununua, hata wale wako na pesa hawawezi kujisaidia. Yore mag wuodhe ong'ikore kata mana kuonde mag buto oruombore piny ka jodak temo mana choko manyalore mar temo gero kiru mamoko maginyalo butoe. Matimore kata odoko ni jokor lwasi to wacho ni koth pok ochakore motegno. We will do everything that it takes to ensure that the infrastructure is restored. But until the road is passable, we cannot be able to undertake any activity here. Of essence and critical importance is food situation. Jodak manyandot mar Kenya e kwano lal mag diek, rombe, dhok e kinde ma oula mabubni no ywero nyaka jambgi e kaka modong' bende kukni e kind midhiero mar koth kod oro.
e piny owacho isundo mondo chwalie kony ne jok moyudo lal e kendo chiwo yore mag reso midhiero makamago. Hali yake iko kwa hatarini. 4 days within aje kula chakula, aje washe moto, chakula yote imeenda na maji, hakuna kitu yote 0+0. E sechego jodak bende okwayo josamaria mang'won mondo yochwal negi chenge manyalo reso familia ma kech nego e kinde ma midhiero kaka mage weyo ka utegi bende okethore. Sisi naomba kwa ushuma kwa wananchi ya Godoma, angalie sisi, alete helikopta, ndege yake, alete chakula haba. Wananchi kweli sisi mmeumia. Siku 5 sisi bado kula chakula. Shule kusha mefunjika, hospitali hakuna, madarasa hakuna, yumba hakuna, musigo yoyote meenda, hakuna kiosk yoyote iko hapa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi juang kamachielo jopur alode gweng' ma Suswa kaunti ma Narok tomora dua kod koth machwe sani kabende koro giwacho ni duogo mar koth osemiyo gi ohala kalode kod mwandu moko mag lo magipidho kaka rabuond waru medo miyo gi yuto. Gimedo ni bei mag mwandu ma osedhi malo ka joma dwaro kodhi mondo gipidhi bende koro medore. Bei ya mboga kwa sasa hivi kulingana na ile stock tunapata, tunaenda tukibadilisha bei, sababu sasa unaweza pata stock vizuri, na ukiangalia vizuri huko kumenyesha for the last 3 days. Kwa hivyo kulingana na kunaenda kukibadilika, tunaenda tukipata proper bei proper ya kunini ya kuuza. Kwa sasa hivi tuko tunapata bei ya cabbage ya shilingi 20 na shilingi 30. Tunanunua kwa bei ya juu sana kwa sababu tunanunua shilingi 6,500. Tukiingia kama ni kwa mbegu pia hazipatikani kwa sababu nazo tunanunua shilingi 3,000. Tukiingia upande wa carrot naye, upande wa usafiri ndio imekuwa shida. Magari inatulipisha bei kali sana kubeba mizigo yetu. Sasa mvua ikiendelea hivyo, serikali wao wameshukisha fertilizer hivyo, mambo itakuwa sawa. Wangene mago motende kod weche mag somo kama jokanyo e sekta mar somo e kaunti ma Migori ochako ng'wech mar kedo kod midhiero mar thiro weche mag somo moting'o kwan mamalo mag jopuonjre maringo skul kod duoko marach mag penj maduong' e sub-county ma Nyatike. Wadola ino nyakora mga juang koya kuom ripota marwa ma Migori, George Juma. Kwan mamalo mag jopuonjre maoyo sikul kapok otimo penj mag klas 8 kaachiel kod klas 12 kod dok piny mar kwan jopuonjre matimo maber e penj mag klas 8 kod 12 pod kelo wich bar e sub-county ma Nyatike e kaunti ma Migori. Kaka yo mar kedo kod midhierogi, jokanye sekta no mar somo ma oting'o jobono ma Nyatike ne obedo kod robo e skund sekondano mar Ageng'a mar poro wach kendo yudo makare ma inyalo tiekgo midhiero ariyogi. Ya nini tuwe na shule imejengwa mzuri kama moja Nyatike na kuna wanafunzi ndani? Inasaidia sisi na nini? Are we getting anything from that school? Amor nikech waneno ni wadong chien. To onge ng'ano mabiro konyowa, en mana wan wawegi. There is a generation gap. Maka nyithindo moko somo maber, to wabiro bedo maonge gi professionals manyalo replace wa. Actually, it's so bad if the whole of constituency, the whole of this sub-county Nyatike as a whole, we can only produce one A student. While in some sub-counties you will find A is almost one school producing over 10 A's. Moko kuom gigo eko moyangore ni thiro weche mag somo e sub-county ma Nyatike gin moting'o mako yie momondo e kind rawere, weche mag lupo, weche mag kunyo mula kaachiel kod moko. Mako rech nam, nyithindo ringo high school dhi mako rech Migingo. Koro mano gilalnwa. Machielo gold in Nyatike. Ji oringo lale gold, koro ok gibi e skul. Gimonade ma ji dhi e chiro ng'er, nyithindo ok bi e skul kech gimanyo pesa. Nyombo moiu mar nyiri en gima timore ka adara. Jonyuol bende korose kuom koso siro chendego mag somo mag nyithindgi e sub-county no. There is no single teacher we have called when a student is sent home and they have turned the student home. They keep them there.
And you, when your kid is kept in school, he is being taught, you take advantage, you don't pay fee. We must play our role as parents, then we demand results from teachers. Ka higa moro perform maber nyithindo dare machielo birema. Ka higa moro machielo chako perform maber nyithindo dare diema. Jopuonje gwego mag Nyatike be nyaka sani koro ywak ne gikale ageta mopogore opogore ma bende koro miyo thothgi ok nyal timo tijgi e yono makare. Yore ma Nyatike bende richo sani koro wuoth tek. Ka koth ochwe to kata kaka nyithindo dhi e skul onge kata wan jopuonj kaka wanyalo wuotho tek. Lipot mar kweno mar oganda mane otim kod duolno ma ochung' ne kwan oganda e pacho kae e higa mar 2019 iyango ni sab-kod no Nyatike ema otelo kod kwano malo mag jopuonjre ma oweyo sikul e kaunti ma Migori e atamalo 21.6. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa Migori wateri nyake kaunti ma Siaya kama jolupo e sub-county Mabondo e kaunti ma Siaya kwayo board matend the wedhe e migawo mar weche lupo mondo mi opiedh malong'o jogo madwaro lemo mag telo mag the wedhe e yiero mochan dwe mar Ang'wen higani. Koloso e chula ma Oyamo jalup jakom mar riwruog jolupo West Imbo Julius Odembo onyiso luoro ni chenro mar piedho joma dwaro telo ka ok otim makare to joma onge kod ng'eyo e weche mag lupo dipo ka oyudo telo e kinde yiero no. Gikwa board mochung' ne the wedhe mondo mi oneni joma opuodhi ne laro kombe mag telo gin joma oyango dwach jolupo ma pacho ka. Wadwa dhi yiero mag kombe mag Dhonambi. Koro akwayo jogo mochung' ne yiero mag kombe mag Dhonambi ni mondo adiera obedi wachni. Sana kapo nono ni ng'ato apply ne dwaro kom, obedi gima free and fair, obedi gima open ni ji te. To maduong' ni ng'atni obedi ng'ama chopo kiwango midwaro mar ang'o mar leadership. Kik wakawa ng'ato ni koro ng'ano romo to kang' chopo kacha to gimo dhi timo ni jopiny to onge samoro nikech gimo dhi timo kia kich nochodhe mokete kanyo koro ko understand. To akwayo gi muolo ni this vetting process obed ma thuolo kendo obed ma haki mondo ng'atno ma jopiny ohero ema mondo keti. To kik waketi gik moko ma kona ma ka ng'aye to koro kendo watiyo ka ji yware nikech BMU fraternity en gima link leadership mar county to kod jopiny ma jolupo. Awakwayo ni sirikal ma county onego donjane mondo samoro donjo e ofis to kia gima onego tim. Omigi kata puonj moro makare mondo ng'ato ng'e ni ofis modonje onego tim nade, ang'o monego tim ne jopiny. Gima duong' mahinyowa ni ng'ato kosami telo okia gima onego tim ne jopiny. Emomiyo nikech chike bende onge malong'o, ng'ato ka nosetiyo mana kuom higni kata 20 pod onyalo yudo thuolo notiyo marach ne jopiny, pod oyudo thuolo mondo mi odonj kendo chako dhi oti marach e ofisno. Koro magi achiel kuom chandruoge ma wan go kaka jolupo. Machielo en ni awagombo ni sirikal ma county ong'iyane kaka nyalo konyo. Wan kod chandruok mang'eny kaka jonam, imakowa gi piny mawendo jirani jo Uganda makowa okinyi maru to onge gimoro amora minyalo konywa. Koro wakwayo ni thuolo ma janam nigi chandruok, sirikal ma kaunti nego donje mondo oyud kaka nyalo konyowa. Wadhi nyime were gi mago mag nam wadonje mag apaya. Duol marito kendo joweche mag apaya kamuting'o tiego oganda e ber rito chike mag apaya Kenya Urban Roads Authority koro ochako chenro mar tiego jopuonjre e sikunde ahinya to mago masomo e sikunde ma kuonde ma ji odakie ni yuto gin ni piny e wi chike mag apaya kendo ber mar rito chike ma kamago. Kagitwak bang' tiego jopuonjre e skundgi mar ji giwegi ma Kisumu, Gilbert Onalo ma en jalony e weche mag apaya wacho ni chenrono biro neno ni jopuonjre go rito chike mag apaya kendo neno ni kwan masiche mag apaya odok chien. E kindono bende ne gijiwo joma tiyo gi apaya mondo mi obed akicha kendo luw chike mag apaya kowacho ni chenro mar tiegruok dhi geto nyaka joriembo mag apiko ma bende kinde mathoth ok rwak nanga marieny kata reflector e seche ma gitiyo gi apaya seche mag otieno. These young children who are our future generation, they are taught on road safety, on how to use the road. And the importance of road safety, since it is an attitude to the mind, when we come here on the road, it will help them
to imitate what they have been taught in class. This is one of our major roads. It's very active, so we have always ensured that Kura comes and equip our children on the road safety and also like on the measures to take in case of anything. First aid classes, we taught it. They came and taught it last 2 weeks ago. So they were following up with the road safety practicals. That is why we are out here. As we know that young kids, they are always supposed to be reminded every now and again, whereby knocks can occur anywhere, even by themselves, big vehicles or the small ones. I've learned how to cross the road. And when you're crossing the road, you look left, right, left again. When the road is clear, you part, but you don't run. But when you cross the road, you look right, left, then right again, then you cross. Without running. Mano karageo ni puonj no chopo. Haya, wadhi mbele nyakuro mga jonjo telo mawuok e kaunti ma Baringo. Onyiso jatend piny Kenya William Ruto mondo gol chik mondo jolwenyo kaw ting' mataya pedha e weche maundu mosebedo ka monjo ganda nyanduat mar Homa Roka. Ka gikoni obila mano oter kono, tich osetamo. Koteleng kod seneta mar kaunti ma Baringo William Cheptumo owacho ni ok gibiyie mondo mi jopiny omed wito ngimagi e lwet jokuo jamni ka gikoni kinde ochopo mondo mi jolwenyo kaw ting' mar tieko jomaundugo. Jod bura ma Eldaravin Musa Sirma onyiso piny owacho mondo mi oket okenge mag yango malong'o kama oganda achiel e gwenge gole bunde kod magina. Bende ginyiso jatend piny mondo mi ochuogo bad migawo mabiro ng'iyo dongruok mar alwora mar Kerio Valley manyalo loko moko kuom kido kod timbe mag oganda manyayo kuo mag jamni. Your Excellency the President of the Republic, vile umetueleza, I think now it is the right time you allow the Kenya Defense Forces, the military, to take charge of this situation. Hiyo ndio vile sasa tutakuwa na permanent solution hapa. Waja tukubaliane na mulete hoja parliament. Musa Sirma hapa na Kiborek na Maglab na wale wengine wako tayari katika National Assembly wapitishe hoja upewe nafasi ya kupeana nafasi kwa jeshi. Katika Senate vile vile we are ready. Hii watu wanapata wapi bunduki na risasi? Tuanze na hiyo. Ikisimama isiingie hapa. Tunataka kujua wale ambao wanaleta hii vitu. Hapo ndio mahali mwanzo wetu. We should form a state department of the Kerio Belt that will judge with the PS to monitor the development and the progress of the area. Like ASAL and other things, we have to come up with a state department that its work is to deal with the situation in this Kerio Belt, so that we get to have a sustainable plan for this insecurity, and we have to get to where we are going. Koromuga juang luro nitie ni maheo chanjo milion 2 mag midhusi mar COVID-19 ndalogi nyalo kalo kaluwore gi rem mar oganda chopo dhi kaw chanjogo. Men bang' migawo mar thieth lando ni kwan mag ji mawuok oko mar dhi kaw chanjo osedok chien kuwuok gana 200 nyaka gana 7 kende odiechieng' ka odiechieng'. Ripot nogo bende yango ni ma en midhiero mokwako pinje duto mag Afrika ma ugwe ma bende dek wito oko chanjo maheo milion 40 mandalogi osekalo. Odiochieng' ma tarik 3 dwe mar 3 higa mar 2021, yedhe mag gayo teko tuo korona mane en midhiero thurka ne omole paw ndeke ma JKIA. Kamano ne en okang' manorwaki gi fuong'ruok mokalo e pacho kae. Kaluwore gi kaka tuono ne onyoro pacho kae, kendo migawo mar thieth ne temo biro gi yore mag gaye moting'o koda ka keto ageng'a mag wuoth e bombe moko e pacho kae. Bende chopo chanjogo e pacho kae ne en fuong'ruok ne anyuola mane osebedo gi midhiero nyaka mag tho e lwet korona. Ber mar chanjo no nochuno piny owacho mondo obi gi lai makare mar neno ni chiegni oganda duto yude. Ni mar dhano ne pongo kuonde manoyangi mag kaw chanjogo. Nyaka sani koro en higni 2 nyaka mago ne timre. Ka duto koro chalo ka gima nokalo kayamo. We have witnessed over the last 1 year a significant dip in the number of vaccinations that are happening.
I think we had a high of 200,000 vaccinations a day in March 2022, but that has now moved down to an average of about 7,000 vaccinations a day. Laktar Andrew Yuga en jalony kendo jata yore thieth. Korka kore to tudo dok chien e kao chanjogo gi dok chien e teko landruok tuono e kind oganda manyaka sani okaw ni corona ne oserumo e pacho kae. Now we have also continued to have expiries, and I think in total we easily would have about 2.3 million vaccines expiring. The major reason for expiries is because, one, the lifespan of most of these vaccines that were available, especially through donations at manufacture, is about 6 months. Migao mar thieth yango ni moko kuom chanjo mag corona mapod nitie e ute thieth oting'o Johnson & Johnson, Pfizer, AstraZeneca to kod Sinopharm. Maduto ne ochiw gi pinje maoko e chenro mar COVAX Initiative. Chal makama inene pinje duto mag Afrika ma Ugwe kama migepe mag thieth. Kuondego bende oseyango ni thoth yedhego de kethore kuonde mokangie. Piny Uganda yango ni maheo chanjo milion 13 oleo e ute thieth kendo gide kethore e thuolo mar dweche 3 mabiro ka onge joma wuok oko mondo kawgi. Mae chalre bende e piny Congo, South Sudan kod Tanzania. Inyalo paro bende ni piny Kenya nurem chopo dwaro mar chanjo ji milion 4.1 e higa mar 2022. Piny owacho nosechano mar chanjo ji milion 27 kanochopo dwe mar 12 higa mar 2022. Kata kamano, negi chanjo mana milion 23 kende e thuolono. Laktar Mulwa wacho ni piny owacho noyudo chanjo milion 31 kanegi tiyo mana gi atamalo 38 kar atamalo 70 manegi chano chiwo duto. In terms of regional distribution, counties like Nairobi, Nyeri, Kakamega, and the more urban counties, Nakuru, have been able to get close to 60%. I think Nairobi has the highest vaccination rate of about 58%. Nonro e migao mar thieth nyiso ni thoth chanjo ne ochiw e bombe kopim gi kor gwenge. Bende counties mane chiwe chanjo tekie notingo county ma Wajir, Mandera, Garissa kod Samburu. Maduto noyudo chanjo matin atamalo 15, ka Mandera ema noyudo atamalo 10.1. Doz milion 7 mag chanjo ma corona nyaka sani pod nitie ute thieth. Ka koro piny owacho koro dwaro chako chenro mar puonjo oganda e ber kawo chanjogo. E sama migao mar thieth e piny mangima WHO ikore mar weyo yango corona kaka midhiero e piny ngima. Ne Ramogi TV, an Roda Odhiambo. Nidia wasuda ne mbele, koro wasuda mbele wangi tire paro mabende osebedo ka dhi nyime kata chenro ma itimo gi ahinya gi piny owacho mag counties mag ting'o malo rang'eny mag bombe mopogore opogore manie gwengegi ma nyaka e municipal. Nyakora Mugajuang bende imor kod bedo ni nyocha omed town machiegni kodi ma obedo municipality. En gima oseneno e counties makaluo kochakore higa ni kendo paro medo pogore ewi meto mag kwan municipalities kata municipal e counties makaluo. Mana kaka jafom maro Edwin Okoth leronwa e meto mar bedo kod municipalities nitiere bende lit moko ma opondo kendo mabiro medo ne jodak mag gwengego ting' mapek. Counties ma Migori, Homa Bay kod Siaya oseyango bombe 7 kaka municipalities e dweche 3 mosekalo. Migori chiegni tieko puodho Kehancha kaka municipality manyien, kama koro dhi kelo kwan mag municipalities e county no nyaka 4 ka oriw kod Migori, Awendo kod Rungu. E county ma Homa Bay, Kendu Bay, Ndiwa, Mbita kod Oyugis koro osechwale rang'iny mar municipality mana kaka boma ma Homa Bay. Okang' mamoko kuom jopiny osemor godo ka gipuoyo kaka dongruok mabiro kod ber. Wamor gi chenro mar medo municipalities e Homa Bay nikech wang'eyo ni medo municipalities biro gi dongruok mopogore opogore. Waneno kuom ranyisi kane Homa Bay bingni en municipality momiyo wayudo chiro manyien mane kech World Bank thothne pesa mokelo to bire municipality direct. Koro mano kano ochako omedwa municipalities machalo Kendu Bay, Mbita, Goyugis,
wamor kabisa kendo wagoyo ne governor Gladys Wangairo kamano kuom bedo gi paro malewa ilano. Biro ma municipalities gen gi maber nikech ka gibiro to miyo kata mana sirikal wegi yudo allocations manya kata pinje maoko kata grants moko manya biro mondo omany kaka nyalo tingo municipalities ge yor dongruok margi. Seche ma mano timore miyo migepe mang'eny e weche mag labda mag pi ma within the municipalities, weche mag apaya moko matiro tino madonje kur gwenge ma jodak within the municipalities go yaore. Sama oponi World Bank pogo gimoro so biro chuno sirikal mamalo kaluwore gi telo mar ofis mantiere mar chiro mondo miyo yier obed kod gi piny mondo mi gichopie gik mantiere. Konchiel gin kare nikech bedo kod municipality nyalo nyayo dongruok mag gero nderni kod chiche mana kaka gavana Masira James Orengo ne osingo kano keto koke medo Ugunja kod Bondo mondo bed municipalities. We have had discussions with Kura and with the other agency when we were looking towards this occasion to determine that when Bondo and Ugunja becomes municipalities, the entitlement for municipalities generally are also reaped by our two towns. Kata kamano, lokruok mabiro kod municipalities ni kod pek mare. Ka gedo mag boma nyalo kelo muko mag ute mag ohala kata mag dak e okang' manyalo weyo jodak kod achiedh nade. Choko mag osuru bende nyaka medre kaachiel kod lokruoge mamoko e ngima mag oganda. Municipality ko biro ka kata mana joma nitie kaka jokosinjo ok moiko jokosinjo ka iwinjo jokosinjo ok nyaika koro gini wachno chandowa matin to municipality kabiro Bondo Orengo wakwayo ni Orengo wach achiel kete kabisa okonywa mondo ne kaka stage ni yao then weche mang'eny kaka joboda wane kaka wadhi mbele pamo pek to nyaka okel ke sama municipality biro obiro gi yore mopogore. Onyalo dari kamidakie mondo mi olos kanyo bed maler. To onyalo kelo gigo mopogore maler. En ni wan kaka jobondo nyaka warwake mondo wang'i kode mondo mi chieng' moro obednwa gimoro manyalo konyowa. Ka igolo johala tijwang'ogi to mane gima ok wadwar no jwang' johala no dhi obolgi ne pangla kata in koro ng'ata onge ng'ama ong'eyo kama inyalo bede ni dwa manyo kiin. Koro miyo kanyo to wakwayo ne kaber to nengo many mokwongo sirikal omany kama nyalo kete johala go kae to tok keto gi kamoro ka giduog mana gi jok manowuok kacha ka. Municipalities bende biro kod osigo mar chulo jotije mamedore kokalo e board matayogi ka bende counties pod yuto gi yulo kendo thothgi ni kod choko matin 25% ma onego gichoki. Kaka wan wa johala kata ka municipal biro kik sandwa oketwa maber kech municipal no biro dwaro pesa to wan wa johala wan ema wagolo pesa nikech wabiro golo tax. Ka opogore kod dwaro mar chik ni municipality nyaka bed kod jodak ma ok tin ni kind 70,000 nyaka 249. Moko kuom counties bende wachore ni pok ochopo dwaro mar bedo kod chenro mar gero ute. Nyalo mar nyayo yuto moromo chop ne jodak dwachgi nafas maduong' moromo yaro municipalities go kaachiel kod wito take kind dwaro mamoko. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Seche gi oganda jo-Islam dhi nyime kod nyasi mar tweyo ma idendo ni Ramadan, thothgi ywak ne ngima ridore ka nengo mwandu ma gitiyo godo e kinde ma kamagi bende gikoni ong'awore mokalo. En gino ma johala e chiro ma Markiti Mombasa ywak ne piny owacho nego kete chenro mawinjore mabiro miyo nengo mwandugo fuong're. Kotelengi kod johala Mohamed Ali ma en jakom e chiro ma Markiti gikoni kwan jonyiewo bende koro dok chien kipimo kod kinde Ramadan mokalo gino ma gikoni timore nikech nengo mwandu ma medo idho malo. Kaluwore gi mano, Sheikh Omar Buya koro ywak ne jogo mantiere kod nyalo mondo mi opari jogo ma yutogi ni piny e kindeni mar tweyo e yor chiwo negi kony mar chiemo e kindeni. Hali imekuwa ngumu sana ya uchumi Kenya, haswa katika hali huu mfungo wa Ramadhani. Ukiangalia mafuta yamepanda, auto, mchele uko juu, unga asima uko juu, unga ngano uko juu, sukari uko juu.
Hata hizo tende tuliambiwa kwamba hazina ushuru, zimeondolewa ushuru, hivyo hivyo ziko juu. Kwa hivyo tuomba serikali masuala kama haya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yawe chini na watu wapate kuendeleza maisha. Kuna ugumu fulani kwa sababu kila kitu sasa kiko juu, maisha ni magumu zaidi. Na sisi tunategemea watu wale wadogo wadogo waje wanunue bidhaa ndogo ndogo. Pesa hakuna. Kenya imekuwa kavu. Ramadhani hii tuwashukuru. Wakati Ramadhani imeingia kuko Napoli, weda Napoli, tuwashukuru hilo kwa alhamdulillah zaidi. Sasa kitu iliyoko, maisha yamepanda Kenya. Uchumi uko juu. Waislamu sisi kutoa kwetu ni ibada. Sisi kutoa kwetu ndiyo mafunzo ya dini yetu. Niwaombe Waislamu wote nchini wenye uwezo ya kwamba tuwekezeni sadaka zetu, vyakula vyetu, vinywaji vyetu, mavazi na mahitaji mbalimbali msingi ya kibinadamu, tuyapeleke katika maeneo ambayo kwamba wako waumini wa Kenya, wako waumini ambao kwamba wanafunga hii Ramadhani, wako waumini wahitaji wa kitaifa wa nchi hii, ili tupate kuwafikishia mahitaji. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe, magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo, to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyo gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godono mar senator. Tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Vitu zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari, kata kama sira ujuki, wan kodi, kike baji goi, bang masira. Yudo okumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono, e nengo moyweyo mar shillings 100 kende. Dista 487*4#, mondo mi yud bima boda. At Safaricom Foundation, we partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. Because when we unite, there's nothing we can't do. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.